kanye. Gima nyaka okwongo yiere ni Orengo en dhano and kaka Orengo dhano kaka an kata in ng'ato nyalo bedo gi del malit mano ok en makosa kupo ni ng'ama jatelo bedo gi del malit en gima normal ng'ata kata mangima ma nigi remo nyalo bedo matuo to kugik e telo ma siasa ni to anyalo wacho ni ok onego bed ni Josiaya complain ni nitie problem kata nitie vacancy nikech aparo ni Orengo nok ti kende wan ga team monego bed ni tiyo Siaya deputy mar Orengo to konego many excuse kuom ng'ato nikech en ofis en onego bed ni kose chich ni jopiny dwa chako manyo kuma jotelo nitie onego bed ni yude ofise ma Siaya nikech pok no resign wan be pok waneno kuma oriembe physically koro onego dhi ma gima onego bed ni wa handle sani en ni odhi ofis to jomoko dinone to kapok odhi ofis ma ng'ato dinone motame donjo ofis taparo ni gisa mowuoye sani ni to en emo cause the crisis Kowacho no osedinne gino wacho no chopo kanyo yudo ka chuo ma korgi dongo chuogo nodwa ni sama idino ni ng'ama jasiasa onego bed ni jofwambo umbe ukete ma jopiny oneno onge ng'ama idino ne ma jasiasa ma jofwambo ok ne koro odog odhi obed ofise mondo vacuum machalo kamano bed maonge to kata ka owek mano kata ka wawe deputy the county assembly nitie mobedo headed gi speaker monego bed ni pod oversight magi make sure ni everything ma Siaya dhi nyime wan nyaka gi county secretary wan gi all chief officers and CECs ok onego bed ni Josiaya ywago service ka complete office nitie ma jogo te jomo kwano gi nitie Orengo ng'ata achiel ok nyal miyo services ma Siaya chung nitie ji manie office nitie jok manoyier nitie assembly gitine Josiaya giwek miyo Josiaya feel lonely. Erokamano wakili